Kowere kod Makasi Paul ni moko kuom jonyuol mani kod jopuonjre e sikunde sekondar mag ji giwegi koro oseyo gavana ma Mombasa kuom rem chopo singo mar chwalo omenda mag basari mag jopuonjre e sikundego. Gikoni jopuonjre duto manie sikunde mag sekondar mag piny owacho to oseyudo basari ma kamago, gino ma gikoni en temo kelo pogruok e kind jonyuol mani kod jopuonjre e sikunde mag piny owacho to kod mago mag ji giwegi. Jojaoko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Riwruog weg sikunde mag ji giwegi e kaunti ma Mombasa koro dwa ni gavana Abdulswamad Sharif Nasir ochiw ler ne jonyuol e wi gino mosemone chwalo omenda mag basari kaka ne osingo ne jonyuol. Kotelnegi kod jakom riwruogno Elisha Mwango, gikoni jonyuol mathoth sani otamore chulo school fees ne jopuonjre manie sikunde ji giwegi, to chutho ni mar mago manie sikunde mag piny owacho to ne oseyudo basari ma kamago. Wazazi wanatembea katika shule wakiuliza risiti kwamba pesa za basari za kaunti zilipeanwa na shule zinakataa kupeana risiti. Tunataka kusema ya kwamba hakuna shule yoyote ya sekondari ya kibinafsi ambayo ishapata hiyo pesa ya basari. Katika mazungumzo yetu na gavana anatuambia tuendelee kungoja, lakini ujumbe ambao anapatia wazazi ama wazazi wanapokea kutoka kwa viongozi wengine wa kaunti ni ya kwamba pesa zishalipwa. Sisi kama wasimamizi wa mashule ndio tumeshikilia risiti na tumekula pesa. Hapo jamani, gavana unatutatiza sana kwa hapo. Tunapokuja kwa maendeleo tunaomba tupatiwe mgao sawa, manake sote sisi ni wamoja. Tunataka haki kwa wote, manake kama sasa hivi kuna vijana wengi wako nyumbani wamefukuzwa. Moko kuom jonyuol koni wach ma kamano koro ogoyo gi nyang'eng' kendo thothgi sani okwamo gi jopuonjre e mier nikech onge mar school fees. Kata kamano, jatend migawo mar somo e kaunti ma Mombasa koni ne giketo jopuonjre manie sikunde mag piny owacho e ong'ala ma nyime e chenro ma kamano, kolero ni sani tend kaunti rito mondo okadh bajet mar omenda ma balang'. Kama wasimamizi wa shule za kibinafsi Mombasa, ni jambo ambalo limekuwa tata kwetu kuelewa, kwa sababu wale wenzetu ambao ni wa shule za serikali wote walipokea malipo kulingana na ahadi ya gavana. Anavyoenda shule anafukuzwa, akija nyumbani mzazi sisi, sasa sisi tunaona kama ambaye walimu wanatudanganya. Kwa nini shule nyingine zimetolewa na nyingine bado hazijatolewa? Hiyo nilipouliza nikaambiwa kwamba gavana ni siasa yake. Hiyo si ukweli, siasa yake hiyo. Hiyo ni siasa. Hiyo kitu kama hiyo hakuna. Waambia wazazi wale ambao kwamba walipeleka watoto wao katika private schools wawe na subra, twasubiri supplementary ikipitishwa, basari kama hizo zitakuwa ni zenye kupelekwa kwa mashule. Magi timore seche gi matend kaunti ma Mombasa bende dhi nyime kod twak ewi chenro mar chwalo chiemo ne jopuonjre manie sikunde mag ji giwegi. Mimi kama mzazi hiyo inaniuma sana, maanake ikifika wakati wa kuhitaji kura sote sisi tunakuwa wamoja, tunawekwa upande mmoja, lakini inapokuja wakati wa maendeleo tunaanza kutengwa. Huyu sijui ni shule za kibinafsi, huyu ni shule za serikali. Mimi nauza tu governor, yeye vile alivyojua. Atuambie ile ukweli, nani anasema ukweli sasa? Kama ni mwalimu na basi yake anaambia ukweli, ama kama ni yeye mwenyewe kuna makosa. Atuambie, maana ndio tujue kama hiyo pesa ikitoka ilitoka vipi na iko kivipi. Maana sasa tuko Japanda. Walimu wanasema kivingine, yeye pia alitueleza kivingine. Ikiwa imekuwa ni uzito wanafunzi kama hawa kuendelea na masomo yao katika private schools, feeding program sasa hivi inaendelea katika public schools. Wachukue wanafunzi hao wawapeleke katika public schools, itakuwa ni nafuu kwao kuliko kubaki katika private school na wanashindwa kulipa masala ya fees. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.